Wang'ado kawuok Mombasa wabiro Siaya kodong' dweche manok kende to jopuonjre mag grade 9 riwore gi skunde sekondar madito e pacho ka e bwo lai ma somo mar CBE. Moko kuom jopuonj madito e skunde sekondar e kaunti ma Siaya okwayo migawo mar somo mondo oket maino e jiwo somo e yor manyasani kata artificial intelligence. Ma gineno kaka achiel kuom yore ma kedo gi nok mar jopuonj e skunde kaachiel kod duoko piny osigo ma jopuonj ting'o mar puonjo subjects modhuro kaluwore kod nok margi. E kinde tiegruok mano kelo kanyakla jopuonj madito kod jokanyo mag board matayo skunde sekondar matiyo kaka itiyo kod lai mar mbui ma otisi ni Kiswate Digital Academy. Jopuonjgo onyiso luoro margi ni ponono ni piny owacho orem siro somo e yor lony manyasani to ting' kidek nyorogi ni mar subjects e bwo lai manyien mar CBE odhuro moyo kwan jopuonj. Tiegruogno ne obagi e skund sekondar ma Ukwala e kar chung' od bura ma Ugenya. Gikonyo nyithindwa ka koro sani wadhi bedo gi, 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 gi CBE ni endi kochakore higa manyien nyithindo dhi donjo mar ma, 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 ne klas dhi donjo e klas 10 e grade mar 10. Jopuonj ma secondary school mopogore opogore nyalo donjo e Kiswate Digital Academy ni mondo mi kata ka japuonj achiel kende inyalo yudo ka japuonj achiel nyalo puonjo nyithindo mopogore opogore kata nyithindo moa e skunde mang'eny dichiel. Kopo next year ka nyithindo odhi e 10th grade biro bedo a lot of challenges, biro bedo e yore tabu mang'eny. Koro app no biro konyo jopuonj e puonjo, puonjo kaka registration of students, issuance of IDs, digital library, digital laboratory, gi gik moko te te te, lesson plan, record of work, gik ma jopuonj tiyogo, the app no biro konyogi. Mondo wa make sure ni shortage mar jopuonje nyalo dok chien. Iwinjo ga? Niwach ineno ka japuonj achiel, kawuono ineno ka japuonj ma puonjo kacha, en japuonj achiel to opuonjo puonj mag jopuonje 10,000. Koro wanyalo tiyo gi mbui ma internet ni. Ok mana mar, mar, mar go koko, gi mar serruok, gi mar timo gik mag monjawre kende. Wanyalo tiyo gi mbui ma internet mondo walos pinywa mondo obed maber. Mondo wapuonj nyithindwa. Nyathi kimiye sim, tinde kinde nyathi ka nyathi nigi sim. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV nyakwar Ramogi wakawo yweyo ka waduogo waduogo gi weche mag tuke kik idhi mabor.